siku kumar Christmas ni. Kiyudo ka koro sani koro tije iloro, ji chako pangore, inidwa chame kanye, idhi dala, jodala be osechako goni simu ni to wuod ng'ane to ibiro, to dwa timore nang'o. Koro pressure nyalo bedo mang'eny e kinde ni, nikech ing'eni siku kumar Christmas ok en chieng' achiel, en kinde. Koro tarik 25 cha en mano odiochieng' achiel, to kaka ne wache cha, idwa kwane kama modhi nyaka higa manyien. To seche gite, in ng'ama pesa mitiyogo ni, idwa tiyo kode kaka en no, moketore malo no nyaka higa lokre. Koro apani budget kigoyo, ok inyal goye ka joma tindo ni rito mana chieng' no ni koro idwago budget. En ka in ng'ama dit manigi anyuola ne, en budget ma nyaka ichak go chon. Nikech an kaka nene, January biro. To January ni nyalo bedo mana gi kwe kipangori maber December ka. Ko kipangori maber December to January ni dhi bedo gi shida maduong' nikech ero nyithindo dwa duok skul, idwa duogo boma. January be kaka ne dhi gi pesa mang'eny dala cha, January be ji duogo mang'eny, pesa mar nyamburko idho. Koro en kakipangori, kakineno, apani pressure ma kelore seche gi nyalo bedo mang'eny ne ng'ama nigi anyuola ne, ng'ama nigi nyithindo, ng'ama nigi pod jonyuol ne bende dala madwani kiduok kiabo michopo tikele gimoro. Koro aneno ni en gima nyaka ipange chon matin. Erokamano ahinya. Pressure ni kabiro odonjo nyaka gi hola. Oganda donje loans.